Ka warango weche mago mamoko wayudo kanyo ni piem mago mag Skunde Sekondar bade mano ma Nyanza ne oyawa yanga odichieng' mano makawuono. Tukego wachore ni onywando kanyo sikunde duto te mago mabende wuok e gwenge ma Nyanza ka bende igeno ni tuke maket koda mago biro chakore ayanga odichieng' mano makiny. Mana kaka iginigweko mamoko tuke Skunde Sekondari gaganario kod 26 nieri tamnieri mokwongo chakore ayanga odichieng' nieri makawuono Skunde Awenero ma Maseno mayudore Kisumu West Sub County Kisumu County. Nyasi mabende no yawo odichieng' makawuono kod jata yore somo e gwenge gi kima Nyanza mano migosi Lawrence Karuntumi. We have done our coordination for the umpires that will be managing all the disciplines, and we are set. Now, what we are asking of you is to play your roles, either at the individual or the team level, so that at the end of the day, we have excellence in whatever you do. Ekiri twak mare nyasi maket kod mano migosi Karuntumi koro yango ni gidhi yiero mana timbe goeko mabeyo mondo ochung'ne Nyanza e tuke maket kod mag rang'iny mar national migeno bago e boma nieri maduong' ma Kisumu. We are also picking the best that we're going to represent us at the national level. And as we have told you, we are the hosts this year. So I hope we are going to make, give a good account of ourselves as we host. My appeal to the team managers, please, and I think the chair has said, let us observe time. Kabende kine nyasi achiel noero jatelo ne okore mondo wuo kod nyithindo kendo kwayo gini ka giyie to gibed nyithindo goeko ma joluor kendo jombola anyeti kine gieki ma gidhi nyime kod tuke goeko. Discipline is also key, and as you have said, that is the first thing we are checking. So it doesn't matter how good a team is. If it will not be disciplined, then we are not picking that team for the nationals. I won't pick it. So please let us observe good discipline. Korka kore jakom mar tuke maket kod magi bade ma Nyanza migosi Otieno Lo bende ne oyango chakruok mag tuke maket kod magi kata kamano yuago koth mabende mburre gwenge kuma Maseno ka bende giwacho ni gibiro timo magi nyalo mondo mi tuke giki orume sama kare. It has been a hectic day. We started with the clinics. The coordination clinics started yesterday. They ended today. So in a short while ago, we started our first matches. So we had a good opening ceremony, and now we are set for the games. Our challenge so far is the rain, but as a result of that, we'll be starting our games a bit early so that we're able to work and clear before the rains begin. Kabende kinde gogo e tok mare moyiedhi kod Kala TV migosi Otieno Lo ne oyango ni keto weche goeko mag arita kwe mopuch malich mokalo anyeto kuonde goeko mabende nyithindo gibiro bedo ni ninde mondo mi ogeng' timbe goeko mag maundu mabende ginyalo rodhnigo. I told you the students are domiciled here in Maseno, and girls will be boarding at Signolo. The schools, by the way, they are secure, but apart from that, as an association, we've ordered for reinforcement. We have security will be coming per day to make sure the games are secure. So security is very much enhanced. Yeah. To start with, the RD is our patron, and generally our patron, currently Mr. Kurantini, supports games. He's hands-on. He's really given us unequivocal support, both financial, moral, advice, and we really like him because his input in games is so high. Piem maket kod magi geno ni biro dhi nyime nyaka chieng' ngeso juma ni eri kigeno ni timbe goeko biro timo manyalo mondo mi giwuog joloch. Ne Kala TV kuke Skunde Awenero ma Maseno, Kisumu West Sub County, Kisumu County, and Justus Adoyo.